Remain Edwin Sifuna nyowacho ni nitiere 10-point agenda moko mapok otim to deadline mar dwe mar adek chiegni chopo. King'iyo be mano en kare kowacho ni nitie gik mapok otim gi jatend piny Kenya masani, omiyo ok unyal donjo e winjruok manyien gi jo UDA ka mano kuongo winjru echa to pok otim. Gigo eke momiyo nyaka gibed ne en kaka jagoro maduong' mar chama. En gi ratiro mar bet kama Central Committee mar party bede, en gi teko mar bede NEC kaka kamoluong ma Mombasa cha, en gi teko ma ene ma coordinate National Governing Council kaka manotimore Mombasa chande. So ka en gi gigi endi, to kidhi e marketplace, tego koko nego owach gigi within the party, omany party leader to bedgo. Gi party chair, we have able party chair Gladys Wanga, we have our party leader Dr. Burogenga, monyalo luongo to bedogo to keto sidagego to gineno kaka gilose. ODM ni pod ni azimio